Manenya Eriko Wenga kuoma twaka machalo kodamano kwa dhi nyime mane weche mag ng'anyo en jalup jatend piny Rigathi Gachagua chayo ng'anyo mar riwruok mar Azimio chieng' wuok tich juma manyien kowacho ni riwruok mar Kenya Kwanza ne oyombo e yo maratiro. Gachagua bende seyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta ewi mano mowacho ni Uhuru emochung' ne ng'anyo mag Azimio. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Kenya Kwanza bende obwogo mar ng'anyo nyaka dalo ogai mar Azimio Raila Odinga ma Karen wuok tich achielno. E kinde ni mawenge duto ng'iyo chieng' wuok tich juma manyien, thuolo mar riwruok mar Azimio dhi bago ng'anyo margi e bwore Nairobi, jotelo mag Kenya Kwanza ochung' kar tiendgi ni ok bi bwogi. Ka oloso e skund sekondar ma Kianyaga e kaunti ma Kirinyaga, jalup jatend piny Rigathi Gachagua oramo ni jatend piny Dr. William Ruto ne oyombo e yiero maduong' mokalo e yo maratiro kendo kwayo Azimio mondo oyie loch. When the Supreme Court spoke, they spoke with finality about hii mambo ya uchaguzi. So I don't know why we are being taken back to debate. These people who are sponsoring this mzee should stop living in denial. This mzee lost, there's nothing they can do. Gachagua kod jodito mamoko mag Kenya Kwanza owuok tung' mosuo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta magiwacho ni ema ochung' ne ng'anyo mag Azimio e rocho telo ma jatend piny Dr. William Ruto. And we call you out today, Uhuru Kenyatta, because you are the principal sponsor of the demonstrations being orchestrated by Raila Odinga. President William Ruto na mimi sio watu ya kuuziwa uoga, hata ukituuzia hatuwezi nunua. Kenya Kwanza kwayo Uhuru Kenyatta mondo thegore kod weche mag siasa bang' dhi e rutaya kaka jotend piny Kenya mamoko machon. Mwai Kibaki retired, and not in any one occasion did he attempt to undermine you as president. We ask you to give the same honor and respect. Kaluwore gi Gachagua, ogai mar Azimio Raila Odinga osebedo ka bago ng'anyo e pacho kae tok yiero ka yiero bang' rem e yudo loch. Jotelogo osingo ni piny owacho dhi rido weche mag arita kwe e chuny bomani maduong' ma Nairobi chieng' wuok tich kaka yo mar neno ni chenro mag ohala odhi nyime ma onge ng'ikruok. Yule anataka kufanya maandamano hajue haki yake inaisha wakati anainterfere na yule ambaye anataka kuendelea na maisha yake bila kusumbuliwa. Mtu ajaribu kugusa mali ya mtu, wajue Kenya ina serikali na hiyo mali mnajaribu kugusa iko na wenyewe. I want to assure the people of Kenya adequate arrangements have been made in accordance with the laws of Kenya to protect life and property on Monday. And we ask the people of Kenya to go about their business unhindered. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.